Jokanyo mag ODM e kaunti ma Kakamega golo siem ne jotelo ma oko chikore gi dwaro mar ODM kendo ma osebedo ka nyisa chaya ne jotelo mamoko mane osemako lemo e ODM. Ka gidwaro mondo mi yang'ne gi jakom mar ODM Kakamega, jotelo ma Kakamega ma bende noten kod Governor Masia James Orengo onyiso jokanyo mag ODM Kakamega mondo mi ochiw luor ne mane en jalup jatend ODM Wycliffe Oparanya. Gikoni thoth jotelo jwang'o ODM bang' yudo lemo ma gimanyo. Ino makoro miyo duond burano ok bed kod mbi kuom oganda. Gisingo neno ni winjruok mane oketi kod kuku mar ODM Kakamega oketi e tim. We must still work with our leader Raila Amolo Odinga na chama chetu cha ODM. Sijasikia hata wakisema ya kwamba tuanze mambo ya elections. Kwa hivyo mimi nataka mjue, nyinyi wa chairman wa ODM, nyinyi members wa ODM, tuko na original lists. Mkiwacha Kakamega iendelee vile iko, tutakuwa na ODM A na ODM B. Na ODM B itakuwa na wananchi. Hiyo wiki mbili mimi sijaona chochote ambacho kimefanyika. Kama chama tutachukua hatua. Kumekuwa na mzozo mkubwa katika Kakamega. Hatujui ni nani chairman wa chama. Hiyo mambo nataka tutatue sasa. Wala watu wakukanyaga miguu miwili na mnaishi Nyali tunatoa. Everywhere you go there are complaints about how the governor is mismanaging the affairs of ODM in Kakamega County. Baba alishukuru sana kazi ambayo anafanya kwa kufungua ofisi hapa Kakamega. Kwanza kabisa tuko na ile county office